maka oganda yudo. Bende sani warango mana weche mag Worldcoin. Nyero kae mokawe nonro mag jopiny, kae mokawe nonro machalo nade. To bende watema ne rango ni mantiere e udi mopogore opogore ma kidonjo e apise mopogore opogore mana kaka Alex wache karka kata wandi kama intiere kacha. Ka customer ni ooro ni message, tikawo message na ndika ndeke nigi database mari maduong'. Mendika namba ne gi ID mare gik makamagi midor nyaka email address. Kaeto ikawo gi titero kumoro. Bedo wasega penjore kama kata kuom ranyisi ni kidonjo apartment machalo kama kata mall machalo kama to ndik nyingi, ID mari ndiko, email ni ndiko karkacha, itero gi kanyo ka bugno pong'. Iuso gi ga kosi kano gi kure to kinde ma gintiere kanyo bende waparo ni wan gi nonro ni garita makare adier ka magi mosebedo katimore uso nitiere to nitiere ka nantie ohala mar digital marketing bende tiende ni nitie kaka wadwa ni wachopo ne ji walando ohala e mbui kar kae. Koro mondo mi iland ohand ng'ato nyaka ibed gi nonro mag ji seche moko. Kaka kwatimo gimiluongo ni email marketing. Seche moko waoro mana gi simu. Koro nonro gi seche moko nyaka ibed godo. But wan wayudo nonro kiwan. Ok waus ne ji. Kiun ero ok usgi. Ok waus ne ji. Unyiewo gi kawuok kumoro. Ok wanyiew kuom ng'ato. Emacho ni wan wayudo gi kiwan. Koro jok mobiro ka to wanya tiyo gi nonro maggi. Tiende ni seche ma idonje site mara nitiere policy mandiko kachacha. Tiende ni adhi kawo nonro ni, nitie gima adhi timo godo. Koro ki idhi idiyo yes. Terms and condition idiyo yes. Tiende ni imiya thuolo mar tiyo gi nonro mari. Koro mae gima ng'eny ji okia nikech ng'ato ka ng'ato en ketie mbui to diya diya ji ok som ga odiya diya ok gisom dong pando gi ga. Koro une joma nie mbui ero koro gero kacha ni ero mark checkbox ya mane kacha to gima nie checkbox kae backend ni ming'eyo koso gimbe giro koro nonro mari kokidwa ni oti godo onge ng'ama ng'e tamre ni koro nikech idiyo no koro okami service midwaro ineno. Koro en mana ni ji nigi haraka. Ok gidwa somo gigi, ok gidwa ng'eyo ni ang'o matimore ka. Koro ach kaka Nairobi ka. Ji ikawo nonro gi kuonde te. Iwuothi idhi kumoro indiko. Iwuothi idhi kumoro. Chieng' moro ni yud ka ng'ato gocho ni John ID number. Aya simbi waloro kawuono. Ikia ni ogolo nonro ni kanye. Kare ng'ato mouso ne. Koro Kenya ka enforcement mar data ema dwarore ahinya moloyo gimora mora. Koro kar ka enforcement ni dhi konyo kata makembni kaka meke wagi. Owaluoro uso ne ji nonro mege jok machielo ineno. Koro mano kaka wanyarito. Kanye ka wanyalo bedo ng'ana duogo